wich welo ni obila e boma ma Busia e kar chung od bura ma Matayos ogengo ne jo moko ariyo mano yudi gi otese moko man kod nonro mar penj mar KCSE machakore juma manyien. Kano wuoyo gi jofwambo e apisi mare e boma ma Busia, jalup commissioner ma Busia Kipchumba Ruto nowacho ni ji ariyo go no yudi gi otese mag penj mar chemistry kod biology maigane, komedo ni esechegi odinne gi etesend mar obila ma Busia ka girito tero gi e doho. Kipchumba ne ogolo siem ne jogo mibiro yudi gi ketho mar bedo gi otese penj go kata keyo gi ka gimedo ni biro kaune gi okang' mar chik. Jana kuna center manager na mwalimu wa shule ya upili eneo la Matayos ambayo walipatikana wakiwa wamebreach ile instructions manual ya subject ya physics, biology and chemistry practicals. Na haikufuata utaratibu ambayo walipewa na National Examination Council. Wote walichukuliwa hatua, walishikwa na polisi, walirekodi statement na leo waliappear. They were arraigned before a court of law Busia to face charges for violating the confidentiality of instruction manual, ile zile kanuni za practicals. Na mkasa huu ama shida hii haijaadhiri zile mitihani zingine.